Koro ka onge winjruok ema nikech gimomiyo wapenjo gimomiyo nune ng'anyo ndalo 56 sani koro winjoru to winjruok uni en mana winjruok mapok okete tim. En mana winjruok obedo piny to winjoru. Koro ng'ane mono winjoru chon to kata sani CBM wacho bang' ndalo 90 ni po nono ni ok odwaro. Udhi ng'anyo kendo. Sirikal ema notimo tama. Gino go winjruok kod gi chon do gitimo tama. Koro ma en winjruok mano bedo otim gi do court emotim. It was court coordinated negotiation. Ni mari wan watimo ne court ng'eyo. Koro gimo winjore ni en chik. But ka ng'ato ka gitimo gidhi bedo gi contempt. Mane gi matik ka oporo gi machon. Ma bende ni gisebedo godo chon. Matino mane gisebedo godo chon. Mano ok dhi bedo ango. To koro manyiso ni emo mi wanyiso ni koro wadhi ng'iyo. Wangnore kete ng'ato jomutiyo seye gigo emo botero gi contempt. Wano ka bidhi ni wacho ni sirikal te. Wayabo ng'iyo ng'ani en NCS mar health. En chair mar council of governors. En ng'ane motimo gini. To watch mag promotions mag counties ka bothing ng'e directly. Because I know that the legi dogi achia kila county moresho ni gigi otimore. Ni mar most thoth ne gitimo miyo ji promises mo genya timo. Waro ng'e ni gigi otim. To kana king'e mana CBM wan gono. CBM no kubedo negotiated kana ji ni gomo. Ikungu winjoru kabisa gomo rumo bang' ndalo 100 ba 2017 then obedo piny ndalo 90 ko watimo gigo. Mano matimo sani ni. Nitiere winjruok moko mane dwaro kuom county achiel kuom gi en jakom mar county iluongo ni Waiguru nodwaro ni mondo duok joge mano oriembe tich. Mano Kirinyaga. Mano be no winjuru. No wacho no yie duoko gi kas kendo wadhi nyaka court. Court be wan gi no watere contempt of court. Macho ni kore ngeni no wapasu we gi strike lakini watie court be wacho ne dhi mbele. Makuru manu be se winjo. Ko mano winjore. Wach mogik makore wego do jopiny. Wasebedo ka enyore ndalo. Wasebedo kwa dhao kwa gi lweny gi sirikal ok ne onduegi ne mar jopiny. Ne mar daktari ok thiedhre. Daktari thiedho jopiny. To daktari ko ndiki to gima dhi winjo maber gi jo Kenya. Omiyo koro wagone giero kamano kuom riwruok kodwa mondo sirikal matimo tama sirikal ma kiwuoyo chalo nga wuoyo kidi mondo yiwacho matimo man gone. In terms bo yegi wacho mar winjruok. Ngeni gima timo ni sirikal gima gi ok konyo gi. Because ngeni ok understand. Ngeni ka wan ndara wat demonstrate at mbele kama ni igo gi magina ni. That in terms gi. Koro mine was gi mine deep to us. To wangeyo process. Wangayo ni wadhi mondo gibet posted immediately. Koro no serikali wacho ne gin gi pressure koro giduoko pesa gi piny. To wadagi. Koro jiteno ng'anyo nikech gin. Kasko sani eno ko wacho ni koro ni oyie 70 watamore. To wacho ni koro kudo mi ndalo 60 gi ok odeno bedo ok to rito ndalo 60. Ineno. It is easier ka ji odok to ndalo 60 to wang'iyo ni ogenyore gi onge mamono wa dok ng'anyo ka gino ka jogi okiuka gini. To ongi gimonya wacho ni koro wadwa dhi wach doho mondo tim los gini wadagi winjo wach doho. Ko ngenya ke balance gigi. To adier mano gimoro achiel mar chuny daktari mora mora manyaka tim. Maka sirikal okelo pesa ma ok oromo gi 260 to bet ng'eny moloyo 70 udhi yie dok. Ok wanya yie. Pesa okela ok pona gigi nyaka bed gi winjruok. Kata CBM wacho ni ne winjruok mano bed piny majonjore. Koro ken gima ng'at par ok odak e pach ng'ato nyaka bed winjruok. Mate ni winjruok mar chungo gomo ni en gima mana masani. Ok en winjruok ma ochwere. Ingeni waketo framework e winjruok ni mar 60 days 90 days ndalo 20 e gik mondo be itimogi. Ko ingeni wang ni okuda inso gini gimiwa no wacho ni gimiwa promises mo getive. To ma nikech ka ne gimiwa to ka wanya follow up. Ko follow up ne chuno nyaka gom kendo. Ndalo mang'eny mogik muketo ka ndi ndalo 90 mwacho ni koro ida nyiso jopiny sani ni dweche adek nyaka gilos gigi nyaka los ka gigi kolosore dweche adek ni to chako dok. Yeni gomo en right of ng'ato kaka right to life. So it's an absolute right mo kenyalo duoko piny. Nyaka da gomo gudwe manyien ka gik moko pod yuang ma idok ka gomo. Engage mano is your right. Yes. But there is no limitation whatever the place. It's a constitutional right. It's just like right for association and all this. Koro samajo ngato temo oweni koro itiego kenya dok. No. As long as une union onya dok sa ka gigo tim. Ero kamano Davji.